Yes. Joyce, ing'e ni gima lit kendo kata ka Hannington wache to awinjo kobuoga nikech ng'e ni sani kata mana kanisano ajadolo kata kanisano jodolo bende koro donje chandruok mar tiyo kod yedhe mamero ji kendo kod madho kong'o. Tinwang'o ni nitiere kanise moko ma ok ma orido ne jodolo matek nikech nitie kaka ing'iyogi kaka giromo to kapo ni nitie wach moro maponi odonjo kuomgi to ing'iyo. To nitiere kanise moko ma bende onge ok okumo wach mer kata madho kong'o kendo inwang'o ka kuonde ma jodolo bedego ema imadhe kong'o. Koro kichako yalo ne jakristo to seche moko en ema ne en kod an asebedo kama jadolo ema lamo ne kuong' kendo koni magi gik ma Yesu noloso. So wachopo kuma koro aparo ni wach ma wajiwo ka ni gini ok en gima dhi bedo mayot ka ng'ato ang'ata okawe to kete weche mag oyuma. Kendo odhi owuoye kachal ka gima nakadano owuok awuoka kaka Liki wacho to obukre aboka ni koro giwuok gi gimoro. Nyaka koro wabed jok ma nyalo ng'iyo gini matut nikech aparo ni wang'eyo kapo ni jonyuol sama ineno ka nyathini obiro komer kata ineno ka wang'e chachre ng'e ni ichiko kuma ibiro dhi dwaro milion 3 kapo ni ok igeng'o kama nyathini dhiye. Mano bende makelo e penjo machielo Lois, mana ka an kuomi, ka antiere kapod antiere kuomi, wechego mago mag aola mag mbese ma bende Oguko olose e kinde mane wachako, ere kaka inyalo kony e kedo kodgi ahinya ahinya to e kind rowere kaluwore ni moko kuomgi kaluwore kod aola ka gineno gigo ma jowetegi timo ema koro miyo gidonje wechegi mago mag madho asasa. Seche moko janyuol in ing'e ni nyathini en osiepne en ng'ane to ikia gigo magitimo aolago mag mbese kata peer pressure. Ere kaka inyalo ked kodgi e yo makare mar mondo mi waduok piny weche mag tiyo kod yedhe mamero ji? Ing'e ni sani aparo ni pek nitiere kuom jogo momiyo arita mar rawere. Kendo kata ka nyocha jatend piny owacho aparo ni kane wan kodi ka nawacho ni owacho gima ber en mana ni tinde gimoro amora mowachi kata ober to idwa goye kata orach to idwa goye. Sani endi kama wachope ni jonyuol aparo ni kaka Hannington owacho ng'ato ang'ata ma omi tich kata manigi thuolo kata mo nigi kinde mar bedo kod nyithindo ma rowere nyaka koro ochal jakwath. Jakwath mong'eyo ni nyathini e ochung' okinyi to odhi kanye to otimo ang'o to kaduogo to anyalo bet kode piny to oke ka kawuono to itimo ang'o. To sama iwuok okinyi kokinyi bende iweye gi gimoro monego tim kata kane udhi nindo to bende iwacho ipenje ni to kiny ipango nang'o. Nikech inyalo yudo ni oonge gi tich adieri to kata onge kumodhiye kata sani ginie rusa to ipenje ni nikech sama ipenjo nyathini to nyaka pache ti nikech obro penjore ni to ka odiochieng' kodiochieng' mama kopenja to niko tu mama kopenja to sina mpango. Koro ka nyathi bedo ni onge kod mpango to nyaka koro ichak pange. To kiduogo miyudo ni ne tich mane gitiyo en mana osiepe. Ng'e ni osiep en gima muhimu sani e kind e ngima nyathi to osiepego bed oyudi osiep moro moseng'eyo ni an ka an e rusa kama tanyalo konyo minwa e puodho. Bende dobedie gosiep moro moseng'e tiyo gi mbui. Bende disume osiep moro moseng'eyo kata na kabiro nitiere program moro mane iwuoyo kuom miel. Gimiel to seche moko ka gimiel no to gidhi giyudo kata mana siling moro 50 kata 100. Nitie gik moko aparo ni tich pod nitie mang'eny mak mana ni koro nyaka wang'i ni yudhewa gi gidwa mana dhi ofis koso gidwa mana ni mondo ondikgi koso pod ginyalo kawo tije moko amoka. Nitiere nyathi moro manyo aromogo matiyo kod wuon gi e tich gedo nikech ginie rusa malach owuok e public university kendo somo business maber degree to otiyo kod wuon gi en kar mondo wuon gi okaw ng'ama chielo koro to en emotiyo gi wuon gi. Ma apenjora niyani, nyathini endi wuon gi owuoyo kode e yo machalo nade mondo mi ong'e ni tijni ok en tich michayo. To Mano tij tijni mjengo. emomiyo wuonwa tij mjengo kendo en emo oloso ne opawo. Aneno ga nyithindo kama dakie e oganda mamoko pod aseyo oganda wa seche moko inwang'o ka min gi nigi kiosk mar ng'ado alot kendo en ema koro okawo tijno kata en ma koro oidho apiko odhi omo alot no koro min gi ok ema idho apiko kosekelo to mama gi koro chung' to loso gik moko to wan ni oganda oganda wa bende awacho ka jachir ni wan kata kiwacho ne nyathi ni in ing'ado ga alot to oneno ni mago gik mok onego bed notim. To sani bende jonyuol onego ng'e ni nitie kong'o ma nyathi madho momer to ok inyal Iwinj winjo harufu. tikne. Kata wang'e makwar cha nosekawo ging'eyo gidhi manyo eye drop ochwade wang'e kosebiro oonge garufu to mer maber. Ok inyal ng'eyo. Aya, pod wabo medo twak kaluwore ni.